moro mane gikelo n'oganda. Wan jok manodhi nyaka media mowuoyo kakwayo gavana marwa James Bob Agri Orengo ni mondo yie mondo mi odhi adhiya seche makoro jotelo moko bende romo gi ker mondo wabende wanegotiate kaka josiaya ni kata kapo ni wasiri to wasiri ni wan tang'ono mantie e ginene wan tang'o midhi kelnwa kaka josiaya because leadership ni seche miluwo ng'ato orbe kiluwe kin gi gimiluongo ni blueprint of gima ng'ano dwa timoni. Koro ne wakwaye gi muolo kaka MCS niwach wan gi gimiluongo ni the CEO kata vision bearer of the county and governor, vision bearer of a country and President. Omino ka ng'ato kaka Ruto sani ogero gik affordable housing kata jipingo to vision mare ne ni infrastructural development as a leader mano gimowe as a legacy. Wabende no wadwaro ni as a chief officer marwa men governor mondo o the state house kotelo gi delegation masiaya mondo wadhi wang'en to ang'ono mantie kuom josiaya mabende wan go kang'ipenja ang' naduoki gik manomiwa mabende sani timore. Kani imagine ni wache media kata wuoya ni wana wakwayo ni mondo governor yie mondo mi odhi adhiya kaka jotelo mamoko bende odhi mondo wakelni gino kende nomiyo gona kokeliel. Gino kende ni wan jo media. Gima adwa na nyisi ma kata osiepna nowacho ni en gombo marwa mar mondo mi wach mar gonya ni orum tok ni wa fight gonya. Onyisi ni gonya ang' ni gon japinywa seche mobiro winjo agenda mari kaka odoge ode seche moko wuok mabor koro chuno nyaka imiye kata fare moro modok godo. Lakini adiera makende ni jotelo moyier ok adwar wacho ni an aber wasebedo kwathiro jopiny mok en tich maber ahinya, ok en gima ber kata matin. En ni iwinjo kosiepna nowacho ni mbele ka gino dhi rumo to gino ok nyal rumo ka jopiny ok go mbaka gi jotendgi. Ok nyal bedo ni wachalo kaka jok mane wacho ni Yesu ne ruoth to ka Yesu osechako timo miracle kochopo sachi makoro weche tek tiwacho no gure agura. Japiny nyaka go mbaka gi jatende moyiero niwach wan jotij jopiny. To go mbaka ni nyaka ipenja ni seche mini wacho ni mondo mi akel yath e osuptal niwach na promise ni ka oyiera to wabro make sure ni yath ni osuptal kendo wabro make sure ni ndeche beyo nyaka pi bende nitie gweng'. To be isepenja gimomiyo pigno onge, bende isepenja gimomiyo kata yadhno onge mondo mikore I understand niwach onge ng'ama dhi e skul bedo MCA, onge ng'ama dhi e skul bedo governor. Most of these jobs mineno jopiny miwa mar mondo mi watini gigi you learn from the job. To nitie moko ma ka udwa timo budget sana kaka ng'ama wuoyo kaka ja budget on the budget side wan gi gimiluongo ni on source revenue to wan gi gimiluongo ni pesa mawuok e national government. On source revenue en ang'o? On source revenue ni japiny ma kawaida mifil ni mondo yath obedi e osuptal ere gimoro be ni timo ne sirikandi mar county no mondo mi pesa no yudre mondo mi otimre nade okel budget manyalo kelo pesa manyalo kelo yath e osuptal. A good example en ni nitie gimoro miluongo ni kidhi kata chiro tineno ka ji timre nade ijuogo ji kidhi kata kuom joboda gi seche moko kaka siato kono timre joboda be ng'eto mabe gi ng'eto kidhi kata ne yo nam kucha jok matimo weche mag lupo gi ng'eto to kanyo be ndipenji ni to an moka ng'etni kata an maka ng'ato osebiro ira to abukra ni an gino kanyal chiwo ere kako affect projected budget marwa to ere gima ne pesa no dhi timo. Mano is one. Two, ere kaka nyalo understand kaka japiny mago kura ni budget adi mabiro ga Siaya tadi mitiyo godo e gimiluongo kata mna mabiro Migori kata na Kisumo tadi ma itiyo godo e gimiluongo ni recurrent chise ni ichulo godo jok mane wandiko kaka MCS gi ichulo godo jok matiyo kaka koro directors, chief officers, waziche gi nwach mago gin pesa in salary kondiki county government there must be a salary tag on it. Nyiso ni pesa mabiro nyalo biro kata 1 billion to japiny nigi teko mar ng'eyo ni tadi madhi e payment mar jo kama kawaida. To ere gima wanyalo timo gi jatendwa mar mondo mi wang'e ni to gap ma koro ok wayudni eto wanyalo file nang'o. Mano mineno ka ng'ato wacho ni in wacho ni dhi loso nwa ndara to ndara ok ilos. Imagine ni go mbaka no kisungu luonge ni civic education. Solomon civic education no kapo ni jopiny nyalo bedo godo to ibro ng'eyo nyaka gimomiyo wayiero leadership miluongo ni 6 position from MCA to president. Ine ka ng'ato goli poko kendo dhawo kabisa ni onge kamidhiye to etich mogoni e koko ne tij president. To president oyiero ng'ato be goni koko kabisa ni ndara rach onge gimiseloso to ndara no to ng'e maber development ng'ama noyiero mogeno ni ma to dhi miya development mano ne governor.
Okay. In koyieri kaka MCA nong'e gima number 1 ong'e ni MCA ni en kowinjo ywak wa e gweng' ka. To ywak ni nyaka chope it gavana. To dhi chope it gavana nang'o? I assembly